Judith Omondi, Ramogi TV. Piny owacho chaka yanga romo mar jotend sirikal kama oting'o jood bura duto mag Kenya Kwanza kod jotend migepe ma pacho kae romo motelo gi jatend piny Kenya William Ruto. Romo kama geto rango kaka jotend migepe kaachiel gi jood bura go osebedo katiyo kuom higa achiel mokalo ka bende koro gibiro bedo kod thuolo mar chano ka gibiro tiyo e higani ahinya to kotenre gi manifesto mar Kenya Kwanza. En romo mibago higa ka higa. Romo ni ochakore ayanga kawuono e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Kotiele gi jatend piny Kenya William Ruto. Kotwak gi jofombo. Jawache lo piny owacho Isaac Mwaura olero ni romo ni geto menyo kaka jood bura mag Kenya Kwanza kaachiel gi jotend migepe ma pacho ka osebedo katiyo. Siku ya kwanza tarehe 19 ndo kesho tutakuwa na wabunge wote katika kutoka bunge la seneti na la kitaifa ili kuangazia ni mambo gani ambayo tutapiga msasa pale. Alafu tarehe 20 mpaka 21 tutakuwa na wale ambao wanakaa katika baraza la mawaziri wenyewe, makatibu wakuu wa idara za serikali na maafisa wa ngazi za juu za serikali ili kuangazia ni kipi ambacho tumekifanya katika hii the better plan. Yani hii manifesto yetu hii. Bende gigeto yango yore makare magneno ne gitiyo ne oganda Jokenya anyato kalore gi manifesto mar Kenya Kwanza kaachiel kod singo mane gimiyo oganda Jokenya. The retreat will also give the government an opportunity to evaluate the achievements made over the last 17 months with an aim of consolidating the gains made in order to create synergy for the execution of programs and activities in the 2024 calendar year. Mwaura wacho ni nyake sechegi piny owacho sechopo kare singo maromo 232 kama owacho ni en ranyisi ne piny owacho temo duto manyalo mar chopo kare singo mane omiyo oganda Jokenya kotiyo koda ka duoko piny nengo mar ngima. When there were protests in this country, it was really about people feeling that the government is not doing enough as we promised. And it's actually good to acknowledge that things are actually changing now. Because, ladies and gentlemen, you are all aware that now the dollar is in the 140s, you know, from a high of in the 160s. That's a reduction of about 20 shillings or so. And it can only come down. And that, I think, for me, is very, very important as a government spokesperson. Fuel has also reduced. There's a marginal decrease in the cost of electricity by 3.44 shillings per unit. Bende piny owacho singo siro jatend azimio la umoja One Kenya Alliance la Amolo Odinga e dwaro mar bedo jakom duol matawo chenro mag riwruok mar pinje Africa the AU. When you advance, you want to go and lead in matters of foreign policy, it benefits the country. But also to ensure that in the spirit of Pan-Africanism, Africa is able to advance its interests within the community and committee of nations.